Ramogi jotelo gin jogo ma oyier kod Nyasaye dhano ntiere kanyo bende man gi lwete e yiero mag jotelo. Jotelo jok moko nyalo wacho ni en jal ma onyuol gi ting' mar bedo jatelo, kata en ng'ano manone ka nigi mise maber manyalo kete obed jatelo. Moko ni kacha ka uso sera magi, ka moko bende nyabedo kacha nosomo weche mag telo kokalo e bugi. Jatelo ni en ng'ama chalo nade? Jatelo igeno kanyo kaluwore kod pend chike ma pacho kae mano kare mar 6 kono jatelo mar sirkal mora mora kata obed mar piny owacho mondo obed ng'ano man gi bidhruok kata ng'ano mantiere gi chung' moro ma otegno kotene kod gigo duto mosebedo kacha ka otimo. Jotelo e kinde mokalo Ramogi ne konyo oganda mondo mi olos chenro mopogore opogore mago ne jogo magitiyo negi mondo obed e yo moro makare. Tinende waneno pogruok e kind jotelo mantiere sani. Magi jotelo mamoko kuomgi nigi weche moko ma kata sani kama olose sani wang' jowi giwacho weche moko ma ok wanyal kata wacho wan wawegi e studio ka. Moko bende nigi weche moko mokel joma moko kata oganda mamoko kanyachiel. Jotelo gi Ramogi gin jogo manomi ting' mar telo ne oganda. Gin gi ting' mar bero ngima jogo manoyierogi. Gitiyo ne jo Kenya, nyabedo no yiergi gi jok mopogore opogore, to bende joma penjo odiochieng' ma kawuono en ni bende yiero margi bende otenore kod gigo magigeno kata gigo ma pend chike wacho. Iyierogi e yo machalo nade? Gin osiepe koso gin jogo man gi lony mar telo? Inyalo bedo jatelo to intiere kod gik mathoth ahinya mantiere e alwora mari. Mano gima odiochieng' ma kawuono iwacho kanyo ni kopogore gi osiep ma intiere go gi jal mayieri kata jalno mantiere kod teko mar keti kata kaka jatelo, in gang'o kendo minyalo timo mondo mi oganda owinje ber mar telo mari ka gisebedo kar kanyo. Jotelo e pacho kae iyierogi e thuolo mopogore opogore. Mago moyiere yor ombulu nyalo tieko tam margi 1 kata 2 kata moko nyalo dhi 3. Moko bende nyalo dhi e tam 5 kaka sani nitie jod bura moko ma sani osebedo kacha mano kirango jod bura mar Eldas kuom ranyisi mosebedo od bura kuom thuolo moro malach. Nitiere gik moko mirango kuom jotelo mondo ne ni kendo yiere manyien kata yiere e tielo machielo. Moko bende nyalo bedo ni yiero odiochieng' ma kawuono to kiny owuok e apis mare, kata nyalo bedo ni yiere kawuono to bang' dwe achiel mana kaka noneno jagoro mongirore e migawono mano mar thieth Daktari Josephine Mburu ne oriembe e apis mare thuolo machuok bang' ka nosechamo ma kaka jagoro mongirore e migawono mar thieth. Kama chielo bende Ramogi nitiere jotelo mamoko mabedo e thuolo moro malach. Waseneno gi telo machon mano mar Uhuru Kenyatta, telo masani mar William Ruto bende gintiere. Iwilo negi mana lemo. En ang'o ma keto jotelo moko bedo jok minyalo wil e lemo pile ka pile to moko iriembo bang' thuolo machuok. Bidhruok mar jatelo, bidhruok mar jotelo mawayiero. Mani thoro wach matwak e odiochieng' makoro Ramogi arwaki e chenro mar mbako romo. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokeu nyaka sango, in koda sani arene wachak chenro ma okinyi kakoro sani wadonjo e kidieny mogik. Ada wuotho kodi ka watwak kendo wapenjore penjo ni jopiny onego bed ni neno jotelo e kidieny mane, e rang'iny mane kama gintiere kod iwacho ni gintiere gi weche mage nyabedo ka giwacho ne oganda. Mondo ma ochop kare, antiere kae kod welo e studio ma Nairobi ka kod studio moro ma Kisumu. Wantiere kae kod wendo Daniel Orogo. Daniel Orogo ma bende en coordinator mano e region mano mar Africa kata kirango e pinje duto mag Africa. En coordinator mochung' ne riwruogno mar Democracy Moves. Gin jogo marango weche mag demokrasia e kind mamoko. Gitiyo kod jotelo. Wadatwa kod achiel kachiel kane studio moro ma Nairobi kar kae. Daniel Orogo machiegni. Erokamano Cleophas. Ichiew nade? Achiew maber. Aneno ka piny kawo kore koro. Iwacho ni wan gi twak kawuono mwadwa rango ni to jotelo iyiero gi nadi. Kata iketo ibidho gi nadi mondo thuolo ma gikawo ka gitelo ni jopiny. Koro be nikech wadhi discuss twak kama biro seche mabe wapenjore ni to piny koro chiko kanye ka jotelo mwaneno ka wayiero e thuolo mege jotendwa mag wabunge mopogore opogore osekawo korgi. Koro
ber ka watwak mondo waneno ni to wanya konyo jopiny e yo mane. Kamano. Mondo ka gidhi e yiero kata ka gin gi thuolo mar yiero jotendgi to gi make gimiluongo no wise decision. Aya, nyakoro mogi joma dhi bedo kanyo katwak kod Daniel Orogo man gode e studio odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo bende adhi e studio ma Kisumu mondo mi atuda kod wendo ma wantiere go kanyo bende. Ineno kanyo mano Felix Okatch. Felix Okatch wada ni walos godo bende odiochieng' ma kawuono. Felix Okatch en jalony weche mag ohala e pinje ma oko. Ka odiochieng' ma kawuono odakonwa kit telo. Kado doko ne onja ohala ndigi mathoth moseneno. Amosino yaore Kisumu kinyi ma kawuono ochio nade machiegni cheno mar mbako rombe Ramogi TV. Erokamano kuom rwaka e studio. Kisumu kawuono wachio maber. Koth kochwe nyoro manyo koth chwe gokinyi. Kawuono onge koth. To piny otimo mel. Erokamano kuom gwela mondo wuoyo weche mag telo. Erokamano ahinya Felix Okatch. Achako mana kodi kanyo kene studio ma Kisumu. Bidhruok mar jatelo kata jatelo onego bed ng'ama chalo nade. In kaka irange isebedo kanyo e rang'iny mopogore opogore, kidienje mopogore opogore iseneno gi kacha. In bende in kanyo kaka jatelo. Inyalo mana konowa bidhruok ni tiende nang'o to bende irange e kind jotelowa kirange e kind jotendwa mantiere pacho kae. Bende entiere thothgi koso ntiere mana mamoko bende manyalo bedo ni ketho mana nying jotelo mamoko kuom weche ma ok donji. Erokamano kuom penjo weche mag jotelo. Adachake mabor e kochop kuma dhi e sani. Kamano. Pile telo en ng'at moro miketo manyalo konyo piny kata ji kuma ji odakie. Nitie telo mag skul, telo mag kanisa, telo moko inyuoli go nikech nyuol nyathi mokwongo. In minyalo ket ni kuong gero ot kora chwich ka ng'at pok gedo. King'iyo kata jaolego machon kaka ne gidak, kata ka nipogo gimoro chi mwandu, ichako joka seje kao gimoro, joka ragen kowira, joka mothimiyo gimoro, oyengo kaluo, joko ile, gijalego mor. Kibire Kenya kani wan katiba mar 2010 oluongo Kenya Constitution, gik mang'eny okele katiba kanyo. Achiel kuomgi imiluongo ni chapter 6 mar leadership. E chapter king'iyo mos, jatelo en ng'at moro makao gik ma ji tero ji mbele. Onyalo bedo jatelo mar siasa moyier kata jampira. Ino ka coach moro nyalo kao team moro to dhi go mbele team no lo. Mane telo. Kuro be Kenya ka kane katiba ne biro to ket gik moko mondo jatelo bet godo. Gudho diero gin kaka mo integrity, ng'ama kuchung' kawuoto joluoro. Ji winjo kowuoyo. Miya paro japuonj mane puonja chon Sagongo head nended Master Moses Warom. Kane chung' parede wuoyo. To piny ko mana nde ok winj ng'ato ka wuoyo. Koro man integrity. To bedo ng'at ma honest, ng'ama kare ma kowacho gimo ting'e kaka owacho nyaka kodhi time. En ng'at mokelo ona luor. Kotelo inti luor imor kode. Mane jatelo mwan go kanyo. Koro kibire Kenya, katiba manokel ni, nokelo yore moko gik moko manyaka iero go jatelo. Ka ng'at itimo golo vetting. Hapa ni winja. Klokozi winja paro. Awinji. Koro katiba no wiro gik malo vetting. Ada wache experience masebet go. Yangwen mokadho nan chairman mar Association mar Professional Societies in East Africa. Igina par mokadho nan director Kenya Insurance Corporation. To sani an council member mar Karatina University.
koro weche mag jogen gi adhiga weche mag telo gi osedhi kumisomo gi to kaduogo Kenya sani kiketo ng'ato dhi telo kata mi office iluongo ni state office kata public office abo explain bang'e sampoko mi ng'ato tijwa no okel certificate mar good conduct odhi ka police yudo barua ndiko ng'ama kare ok onge gi makosa mag criminal maricho ing'iyo kata ken ng'ama rochul gosuru obed gi tax returns ing'iyo ken ng'ama kare gope no sechulo CRB be kelo certificate mar kuom ng'atno kano somo e Kenya ka moyudo digre Kenya ka ndalo moko no mi loan mar HELB ing'iyo osechulo osepoko chulo ken ng'at mosomo ing'iyo certificate meke tinde kidhi EACC girango certificate mari ma class 8 kata 7 certificate mar form 4 certificate mar college moro midhiye certificate mar degree mago te ing'iyo iluongo ni academic transcript koro kosima kore kendo iromo gi office mido mino koro ayege kanyo wacho moko bang'e kamano mana ka michope kar kanyo ang'e ni bende gilony mari bedo telo mopogore opogore e pacho kae ang' ilernwa kinde mabiro bere ni ere kaka iyiero ga jok machalo kamagi ang' waduogo iri jatelo makare ni en ng'a tim mane ma jatelo nego bed godo irango kanyo wantiere piny ma demokrasia bende olotha Daniel inyalo mana leronwa bidhruok ma jatelo kata badio kata jatelo man gi kod bidhruok moro yo moro makare tiende nang'o in ka irange space may bet aneno ka jatelo owacho ni nitie qualifications moko mowacho ka dho ngere wacho ni telo kidwa wal ng'ato e telo timanyo qualifications kata academic both owacho gik mang'eny to gima be mora kabisa e twak makawuono ni jatelo moloso ni uja sawa gongo neno kalo sawa gongo mabai school mabe akala some to sawa gongo kwa bire twaka kako chako maborno Cleophas nalo moko ne kawadongo e age set ni neno ka ikawa piny tipuonjowa kokoteri e din mar somo to seche moko iteri e puodhruok moro mipuonji kaka ng'ama dichuo kaka ng'ama dhako ichake e ot ni inyisi kaka piny dhi inyisi kaka kin a leader kaka idhi time odi wuon kendo kaka idak gima dho ngere ne wacho ni socialization ineno ki idongo to ndalo machon na winjo wan ok wadongo e dongro but ndalo machon ni iwacho ni ka in ng'ama dichuo tikawi titeri kanei idhi puonji ka in ng'ama miyo tikawi iteri ka anti nidi puonji kikalo kanyo kaka ng'ama jatelo idongo kende school mabe idhiye en school gimiluongo ni school socialization puonji mame kama biro ni skundewa kaka joluo luo Nyanza nineno ka skundewa mwadonge ne skunde mane perform okata academic but ineno ka performance margi be nene leadership inyo kaka jatelo wacho to gima abedo privilege kawuono ni one kode wakale school sawa gongo is nen tie leadership mipuonji kaka ng'ama donge mokale sawa gongo ipuonji for example responsibility kaka kin prefect kin head boy kata kin ina student ikalo e puodhruok moro ma leadership makiwuok kanyo kidonje university to in gi ratiro moro kanyo in opuonji maber kaka ng'ama ber bang school kechintie different levels ma ji dhie e leadership ipuonjo ni jatelo en ng'ama nadi to o clarify wacho ni nitie different categories mek telo nikech wan kaka jo Kenya rango mna ni wan waneno mna jotendwa gin mna joma jo bura mane siasa nitie jotendwa be religious institution Cleophas to gimeneno sani un jofuambo umiwa wach gima timre Shakahola ineno ka jogwa jotend religious leaders o deviate from telo leadership
leadership be nyaka bed kendo nyaka wach tent kanisa be mna telo nikech ka onge tent kanisa de gik makori neno katimoregi kata mna ibed jatelo kata ibed padri ineno ka padri ma ai catholic nitie puodhruok moko mitero gi proper training mar leadership ok en ng'ama wuok kanyo to kinyo chako yalo kinyo chako bede altar nitie puonjruok moro mitero gi nitie tiegruok moro mitero gi kia kanyo as a politician to kendo ana aginene gima panelist wacho my co-panelists wacho gima ber ni ndalo moro ne adwa vae position Cleophas Makibra by election to ji ok ong'eyo ni leadership especially jo od bura nitie process mitero gie to wacho ni pend chike especially chapter 6 wacho gimiluongo ni leadership and integrity to kapok idhi a nomination a party nitie gik mikwaye tachiel gik mikwaye en certificates academic qualifications mabe nyaka iterongi ng'iri level miri mar somoni ochopo kanye mar ariyo gima gidhi kwaye is clearance form mar AACC irango ni nitie ndalo moro mane isebadhiri iye ka nitie ni mayo ji gik moko nitimo gik makatibo ko ir weche ni gik maber gik mirango manyaka iter certificate of clearance from Ethics and Anti-Corruption Commission help be nyaka iter loan kech be loan be opuoji koro nyaka you have to clear mondo iber kanya lakini gimose timre clear first ma yie mondo awachni problem masani wasebed go etendwa ka obed leadership position mar National Assembly kata Senate gimatimo wan kaka jopiny to bende our laws okwarang mna jotelo kende yieno be warang joma yierogi ke jotelo gi ok giwuok kamoro ok giwuok e planet moro giwuok mane kuomwa kaindi koro jotendwa gi wan kaka jopiny ere be wakalo gi integrity test kaka jopiny be mago be gik manyaka orang kawuono nyaka lose jogi ok yudre parliament nitie process magikalo mondo giyudre parliament to process magikalo en man wan kwa migi ango kwa migi kura bende kwa yien gin un koro dhiuru mondo represent wat ineno ka pend chike leadership integrity no bedo watered down ne nitie gimoro mar leadership integrity mane dwaro ni wabunge duto nyaka produce certain certificates mondo ka yien gi proceed a political party nomination tirango ne gi gang up magidhi gi golo qualification moro mar leadership in integrity chapter te shida ma wan go nyaka sani iyudo ka moko bedo mentioned corruption iyudo ka moko na otimo chike moko mabe pigide jo pinyo yierogi koro ma shida ma wan go mabe nyaka orang kawuono to leadership ne ntie nkeji penja ka watieko ni penja to democracy moves projects mwatimo gi leaders mo engage go engage gi leaders mopogre Africa ka kendo kirango mbesewa ma are occupying leadership position gin gi strict they are very strict don't tie pinje moko ma ka ponono ni mention ni cases ma corruption in kendi mai resign to Kenya waka kibiro inyo ka jatelo wachon I rather die than resign ko ngene magi gik mabe kirango to ngat pinywa ka ntie pen chike ma safeguard leadership mopogre gi chike moko ma pen chike moko mane piny moko koro magi gima be nyaka orang kawuono ero kama na en kumoro bende model lose kendo mane okang machielo makoro wachope to akodo chiema kawuono yena mondo mi adhi studio ma Kisumu kendo atura kod Felix Okatch Felix Okatch nitiere chenro makoro wantiere sani iwinjo kanyo ka jopiny penjore ni jotelo gi ka wayierogi tabu ni chakre gi kanye ochako gi jogo magoyo ga ombulu ne jotelo miyiero koso owuok ga kama chalo nade odiochieng' ma kawuono ka ikele gazette nitiere jaod burano mano mar Kapseretos Kasudi mano kuom ranyisi kwati kode chenro ma kawuono kiwinjo kanyo ka sani nitie penjo mathoth ni en to obok gi mag somo ne wuok kanye bura ma kamano pod onego bed ni edo tarik 26 dweni mano mar 6 kata kamano gino manya bedo kata ni wasomo kowuok e timbegi duto nyalo bedo ni en mane jatelo ma wacha dieri e yorege mag somo yorege mag tich jogo moluonge weche mag mibadhi gisebedo ka gitimo gik machalo nade sani pod aneno ka pod gintiere e PC moko kuomgi pinje mamoko mana kaka Daniel Orogo wacho ka moko de korosegwe kata tao kendo de gionge kata wechego mag telo en ang'o mnyalo wacho wi jotelo machalo kamagi Cleophas king'iyo gino mos Sudi ne kodhi ofis no kende ji no obidhe mo otik no en ng'ama kare donjo ofis no
nyiso telo chakre joma ne ket mane miye certificate go. To king'iye studi no kende kata kiduogo e kaluor ka ke jatelo en ng'ama chakon jatelo en ng'ama ok ng'iyo ji to keto piny to wacho ni gimudwaro en ma mondo konyu. Kane Siaya County nyocha weche mar oduol gorengo, all MCS te 100% go kura ni oduol ng'ama rach, gimoro tie kanyo. Otherwise mafuo oro jogo mafuo. Kenya ko binti ng'ama wacho ng'ani ber ng'ani rach. Koro chakre ka kanya wacho telo chakre go piny ibedo ng'ama nigi integrity. An kaka paro na chal gine kaka onego bedi. Iwinjo ka chako wuoyo kawacho order moro ma ji ne daga chon. In fact nandike bung moro kanyo ma luo clans allegiance money. E ka jo alego me kaka joluto ne daga ntie procedure mar pogo kata mwandu kata chiemo kaliel. Iwinjo ka gichako nyaka mi joka seje gimoro, joka Rgain Kowira Ahmed nyaka mi gimoro, jo Yongo Kaluo, jo Kowile bag jo Kowin Sigoma, gidalego muro. Awacho mano nikech shown leadership en ga order pattern. Koro kibire Kenya masani, katiba kani biro, nikech wan gi backgrounds upogre e Kenya ka 42 tribes go, ji piangwen ga biro, dudi piangwen ga ariyo go, koro kel katiba nyaka los ng'ama ing'eyo man ing'eyo certificate mare, integrity mare, leadership style meke, oa kanyo tutupo kanyo, mane matimre kanyo. Koro, kine kasudu chupo kanyo no onge certificate, jomok chien kacha manu mi certificate, kacha ma mbade no chakre. Koro tere chake go piny, kaka winjo kaka Daniel wacho wasomo kode sago, ipuonjo kia piny, ni nyaka ibedi ng'ama hama. Eki ng'iyo telo makare. To tinde koro katiba kako biro konyo eno kata kadhi meetings, iyudo ni koyiere kete of com, ibedo ng'at moro ma bring honor to office. Kin mujumbe, kata senator, kata MCA, gimo uke gogi onego bedi show office mintie no. Mana kaka jakanisa ka wuoyo, to wacho kaka onego bedi iluo muma. Mani chiso office no, ilmi office no luoro. Ay kidi mbele katibu masani, chapter 6 wacho kid jatelo, kiki bedi go kabila. Nison kiti mo yo teach, tiki jo Kenya tie kabinde mang'eny Kenya ka. Ok mi jokoro kende. Kichako timo mano, kanyo koro leadership chako dok piny. Nikech dhano be ng'i kaka behave. Kata waya ot gi kaka baba chal. Ka baba donjo ga to go koko, we matin be fan ba kaka igo koko. Koro example moro ma nawinjo chon, mzee monero ga wuode matin, koro fikiro nyathine ba, to sato opamo chon ma kaka karibu na mimi. Nyathini kaduogo e ot, to chako pamo mama kaka karibu na mimi. So no oland gima wuone timo kucha. So leadership nyaka bedi ng'ama nigi honor, respect, and in orderly. A government is mandalo gi katieko kanyo, kata ka idhi meetings, miyalo gimoro, to take just a form on conflict, declaration of conflict of interest. Inde kanyo gik midhi wacho kawuono, parona, antie gimoro midhi wacho kayo kata an gi interest e gino. Se kata kido ng'iyo gimoro, skul ng'iyo gimoro kombe. Ti wacho an kadhi, an etenda ming'iyo kombe, lakini bende aloso ga kombe, koro nyakwene kata kuyalo gin an gi interest e gino.
Koro mago katiba ni wasani okelo gigo mondo check on leadership styles. Erokamano ahinya mano Felix Okatch. Olero yo makare kendo kanyo ma pod wada chope. Wacho ni ka warango chenro mopogore opogore mantiere kar ka. Mane bod deka to bina wakaw yueyo mokwongo e chenro ni mano mar mbaka romo. Ka wantiere kar kae jotelo gi iyiero. Timiero gi jopiny tie moko bende ma iyiero gi wacho ni iwalo gi. Nyabedo kan jatend piny Kenya oyiero moko kanitiere. Tiwinjo jotelo kantiere kod weche. Wacho ni mibadhi nyalo bedo gimoro na kiano omenda moro lal moro timre kanye to koro bedo gi tim makare ni e APC entiere gi pek mane weche ma wawacho gi dhowa timbe ma watimo kata kopogore gi kuo mar omenda ma bende waneno ka ntiere migepe mopogore opogore en ang'o manyalo bedo kata ka itimo mondo mi jotelo ma wantiere godo obedo gi weche moko maler kata ka gintiere oko ka giwuok oganda. Kodwa chakruok mar timo gima ber bedo mana ka jopiny obedo piny bo wacho ni wadwa this type of leadership mae mwanya puodho mondo dhie county assembly kato dhie ed bura kato dhie olidwa a different position gima timore nikech wacho ni wawacho weche meg yiero kata weche meg telo Cleophas range yiero osega bedo kwa timo after every 5 years ineno to mae kama shida wuoke taneno ka Felix be oyie gi gima ne wawacho ni jogi ka wayiero gi nitie kama giwuoke nikech kidwa yieri od bura idhi mana manyi koru wacho ni kor gi Cleophas ten kama koro kanyo ka gichako manyo koru gidhi manya ngo kanyo timbe gi kanyo nyaka gimanyi timbe ni nikech angisi ni ase run for by election tiyudo ka jopiny idhi chung to gichako rangono ma to wuod ng'an to baba gi no dar koa kun to be osekendo to be kato kendo kun neno magi gik ma jopiny rango ni gidwa yiero ng'ama chal nade to ko gigo kang' ma kamano aneno ka gitimo gima ber nikech jopiny nyaka rang to jatelo mwadwa yiero ni en jatelo machal nade chike ne kamo ae gwengi and all those things Daniel. Lakini iyudo ka ntie kama giluzi ma gima do wacho ni iyudo ka inyalo chako campaign in kaka Cleophas wang'eyi mato Cleophas dong ae gweng' ma kama tiyudo ka ng'at moro biro ma ok ae gweng'no lakini obiro gi omenda moko mang'eny ng'atni jopiny ok kaw okang' mondo rang'en to ng'ani ere gimomiyo Cleophas to wapase integrity test to nyieni to kobiro gi pesa to wawe nkech pesa koro timo integrity test mano kama fail to kanyo bende kama dani kidhi nyime gi lero japiny time okang' machalo nade koso nitie duol moro moket ga tenge mabiro mondo timni nonro machalo kama ai ma wacho ni mokwongo japiny nkech nominations ichako ga grassroots to mai omi japiny power mar chako vetting e grassroots to ntie safeguards moripo beni walose ni yudo kineno ka japiny okotimo nonro maber institution ma next oripo beni timo Cleophas to mae kama koro shida woke chandruok woke ni yudo ka japiny gini nyalo both ni japiny nikech dhano to approach japiny gi yore mopogre inyalo yudo ni dhano to nyalo wuondo jopiny ineno ko odhi test moro to odhi e od bura moro political party tineno ka political party be nyaka bed mna gi rules and order magi alose e yor nonro mar siasa leadership moko kora rango wach mar duondo od bura iyudo ka siasa political parties onge gi pen chike manyalo nono jogi maber kokiyudo ka jogi ka jopiny osepuodho gi jopiny maybe gino nobuoth gi ok na girango ng'acho dhi political party koro political party be rango en pesa dimi kelo ma nomination iyudo ka mae gimomiyo wan gi Oscar Sudi iyudo ka maybe gin jomoko mago koko kamano maybe gine gik magitimo koro iyudo ka political party dwaro gi maybe mare yor go koko no iwinyo kibro ka iyudo political party dwaro mna ng'ama is a hooligan
ma en koro kokawo kite to ba kite onyagoi o defend kura mek baba iyudo gik makamago iyudo ka joma kamagi ma political parties ohero style no political parties ok rang to ng'amwa dhi mi ticket ni be ng'ani nya defend the party nya defend political philosophy ma party en ng'am nyalo konyo jopiny Cleophas ang'isi ni an kaka on ase ntie tiegruok kaka an masekale willingly and unwillingly ma jopiny dwaro ni kale seche moko gidwaro ni kale iyudo ka training moko iketie iyudo ka training moko make leadership iketie iyudo ka ntie mentorship to arango Felix en kaka en ng'ama experience to gima akwayo ni iyudo kaka jomo kaka Felix moripo bedo ose kale tiegruok mopogore or bentir gimotingo ni mentorship jo kaka wan leaders matindo madwaro positions we identify ourselves to rango ere joluo ma jopiny jotend piny ma ai piny luo mose tiegre maber mose hold different leadership position e piny kaka ta internationally manyalo puonjo young leaders mar upcoming e your leadership positions tiyudo kawe kamano wadhi bedo gi mopogore joma goji e od bura joma enyo joma insight ji jara notimo gimoro kamano to iyudo ka japiny kendo next election kendo yiere kanisa ma obed accused ni timo gik moko ema jopiny dhiye koro gik mamagi nyaka rang to nyaka jopiny ana insist ga every position to be ng'e maber king'eyo different activities matim I insist a platform malose shida mawango seche moko ken shida mar jotelo shida mawango en shida mar leadership shida mawango en shida mar jopiny ok kaw nafas margi mondo assert the authority orang to jogi kawa migi waluton gi ombulu kata kawa puodho gi which type of leadership mwadhi bedo go kamano makparano kamano ka yue masani ka waduogo penjo pontie karaka ting mar EACC en mane iga mokalo motelo ne yiero negi golo nyinge maromo kata 241 mag jotelo mane giwacho ni ok owinjore mondo donje telo mora mora pacho ka kata kamano IBC no dhi nyime ma opuodho jotelo maromo 236 manyiso ni wiye kanyo jotelo moko 5 pod odong' kanyo gi penjo to kata kamano ne gidhi nyime kendo ne gichopo kanye nyaka e debe noyiergi kawuono gi ne od bura mano ma pacho ka moko bende tiere od bura ma county assembly mopogore moko kuom gi sani gin jotend migepe tiende nang'o aduoka kod Felix Okatch mano jatimo ohala kata jalonyo wechego mag ohala ma oko kaachiel koda ka coordinator mano ma Africa mangima mano mar Democracy Moves mano ka wantiere kode ka Daniel Orogo kik idhi mabor wakayue masani ka waduogo counties bende walimou wawinyane gi mwache counties kacha kete mane Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo e chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Injili kalo, wakelo nu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore ka achiel, gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa, Jumapil ka Jumapil, chakre saa 12 okinyi, nyaka saa 7 odiechieng'. Wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Kaitai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili kalo mana e Ramogi TV. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again.
I promise. They say love is a beautiful thing, but how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in your eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out, Marcus. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Kushinda kaende jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13 kwa nimewin 11 out of 13. Mimi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza kaende jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na uenda ukajishindia nusu milioni. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Adona kwai ni ajoera maruora imundi ketu wenda bare Nyasaye majanyalo nitie. Kidio star abora auchiel nono star ang'wen achiel auchiel ash. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Aya no kromo jonga seduogo wantiere ka kedo kaka nodhi mana nyime kar kae wayudo thuolo mar twak kod welo ka wantiere godi achiel kachiel counties bende odhi biro kata mondo mi walugi anani gini gik mage matimore. Tielo mar ariyo ni mano mar mbaka oromo ka wantiere kodi kar ka nyaka ngochop giko mano sa 4:55 sani ma wantiere kar kae yena mondo adhi ane ira Felix Okatch mano ka ntiere kacha studio ma Kisumu. Mana kama no weye kar kacha Felix nitie gik ma oganda bende lose to sani wamakane weche mane IBC kachel kodaka EACC ne otimo mano ka oganda no chomo yiero nyinge 241 mane owach kanyo ni jogi ok ber mondo mi omak telo mora mora pacho kaka luore kod kit mibadhi manitiere kata ma chilo mamienogi. Kata kamano 236 kuomgi ne opuodhi kendo nokonigi ni unun kare mondo mi dolar kombegi kendo ne giyudogi moko kuomgi ne odonjo e od bura moko odonjo e od bura mamalo senate moko bende odonjo e od bura ma counties. Ting mar EACC eneno ni wayudo jotelo ma obidhre jotelo man gi bidhruok makende gin gik mane manyalo bedo kanyo ni ponono EACC duol mochung' ne kedo kod mibadhi kod rango bidhruok mag oganda timo. Ting mane magintiere godo maduong'? EACC anti-corruption ethics ethics ngama timbe makare ethics and anti-corruption. Come on. Ngama ethical ng'at mako ratiro man kare mako timo kata wacho ng'anyo gimacho en adiera. Tai corruption ng'at mako tiyo tije to timo gik marach mericho. Koro ka EACC no se yer jomoko onego dhi mbele to jomoko dhi mbele kod duoge ng'iyo Kenya system wan go Kenya kani koto wegi to konego wegi moko polisi onego mak to polisi ok omako moko igola soya mang'eny koro wegi dhi mbele mano koro ketho telo kendo koro klure gi chapter 6 mane constitution ka tibo kelo chande
Kidhi nyime weche corruption no kata mane otimre gi yiero mokende miwacho no waduo kata sani neno en kawuono e news kaka oil manikelo chama minister moro cabinet secretary was involved chairman mar chairman mar information TWAK aparo owach kaka kamberio make address en mare modi kamalo kata moro kata address en mare ten moyudo tenda iwacho no donje nadi kidhi KEMSA kuma KEMSA ok en mosquito net masani kata kane covid biro nyaka ka ocham pesa mjubi momew kibire ne chaef wacho pesa mang'eny mondo olos kanyo to jotuo thon ke joma machamo pesa EACC nyalo temo to system ani around oginyal molo mano kechido ka yore jakuo to mak jakuo gitegi jokuoye okano mar ng'achande kor magi tabu wan go wasungu wacho tone en ga tone from the top ineno kaka Britain Boris Johnson no en party mon dal mane covid nitie to wach no sobet kaluwe nyaka nyoro nyowuok e party margi nikech ok onyal dhi mbele te Kenya waka ng'amodhi anti corruption modo pesa mang'eny mabadhi koro kobiro pesa no ong'iewo police ong'iewo court ong'iewo party ong'iewo jago kura koro wana chal animal farm jangala wanyama mani tabuan go ka mano kit telo mantiere jotelo ma ikindegi duto bende ka itemo rango gi gin kod bidhruok yo machalo nade ayud pachi kaka jalo mabende osebedo kar kanyo kaneno chenro mopogore opogore sani nyalo mana leronwa EACC onyalo bedo kuom ranyisi kata simba mager ahinya to lake mokechgo kata koke mogwarigo nyabedo kacha ni onge kose nango manyalo miyo ponono wayudo jotelo moko ma oseket wacho no osebed kod penjo ewi kaka gibedo kacha ka gitiyo kaka wacho ni nitie joma ne yud gi mibadhi gi yore ma opogore mane EACC no wacho ni jogi ok nyal dhi mbele mondo gidhi ma gi campaign kata gibede yore mek siasa gima timore ni wan gi na wache last platform wan gi problem mar interpretation mar laws kaka wapimo chike iyudo ka EACC ntie kaka en gi structure mare ineno ka en gi chairman ineno ka en gi CEO ineno ka en gi investigators makanyo to joma telo ni anti-corruption commission ineno ka gin joma iyiero gi kokale od bura ineno ka nomination gi base political koro mano in ranyisi ok ginyal deal gi political cases nikech wazungu wacho their hands are tied ok ginyal ineno ka ntie kama gichope magi wacho no ok ginyal nikech koro powers gi ok nyal ginene kanyo adwa ng'isi ne ntie telo mar EACC manan go gi hope ne dhi kelo pogruok EACC jatelo man gintinde chairman ndalo moro mar Patrick Loch Lumumba ne en jatelo mar EACC ndalo cha to kano odonjo oloso gi teko sana to wacho ni en ng'ama koro odwa deal gi rech madongo gi rech matindo son rech matindo gi gin joma poko mulga to gibedo involved e kwalo jopiny gi different cases to ne ko bedo kanyo for a long time ng'e gima notimore kanyo kendo wakelo Dr. Mumu Matemu wadhi wakelo Dr. Wabukala
ma en archbishop, former archbishop. Ma ji nong'eyo coming mar Wabukalani dhi miyo dhi loko EACC kendo wadhi miye teko mar biting kaka ji wachono. Cleophas kama gine kotimore kendo wadhi wami Reverend Bishop Oginde sani chairman me Ethics and Corruption Commission. Beose lose weche leadership for a long time. Kendo en jatelo mawinjo sana kiwinjo hope en gi program maber sana e radio station kendo mal leadership kod ma dongruok gi. Ten geno nani odhi loko kaka commission otiyo lakini okane kantie pogruok. Pogruok dhi bedo mana ka system ma waketo go jotelo mar Ethics and Corruption Commission oken political. Okobed ni chairman kata CEO mar commission no o respond kendo odhi to unanswerable e ng'ato. En answerable to bunge, en answerable to jatend piny. Koro mae gima nyako rang mokwongo. Commissions gi ma chik wachon are independent gi. Ma kendo gi safeguard positions make leadership gi report e inga. Mae gima nyako rang mokwongo. Ndalo mori wach moro wokani ni nomination mar Mike Sonko in 2013 nikech Kenya Anti-Corruption Commission noyude gi weche moko mek rochruok. Kendo yinjo ka ndalo cha obedo en gima nie public domain. Ondike gazette nkode owacho ni certificate mar good conduct no bedo issued kendo Anti-Corruption Commission no bedo ordered no mi certificate no e State House. Wach ne en wach malich sana kendo ken wach maber. Nikech nitie piny kantie gimiluongo ni precedence. Ka ng'ato timo kamano kendo ng'at moro bro timo mna kamano. Precedence. Koro gima kama warango nyakwa wach ni first stop ni ethics and corruption ni leadership tend commission makama tend director of public prosecution mabe nyako rang nikech obe en investigator nyako bedo rang ni jo siasa kata jotendwa ma ethics and corruption commission or recommend for prosecution and DPP nyaka koro recommend that prosecution as well. Kor ineno ni piny kakwarango ni kendo leadership kata telo to cure all these things Cleophas aneno ni wami jopiny mandate nikech gigi both ni jopiny koka gidhi e positions mamalo ni japiny nyaka bed go authority kata bed gi ratiro kata teko mar puodho jatelo to kapo ni mano en gima is slippery on japiny commissions ma independent gi ise wacho Ethics and Corruption Commission wamedo Director of Public Prosecution nyaka warang political parties be nikech nitie political parties ma requirements nika political parties for example ODM dwaro siri no mi certificate mar ODM kapo ko mi certificate no kaka aspirant ango magirango be girango ni Ethics and Corruption Commission recommendation mar Cleophas ko Ethics and Corruption Commission en ango kose en mnani kendo kose migi ngani koro Cleophas nyalo bedo ngama nyago nwa ko ke parliament nyalo bedo ngama nyalo ji mago ji sane parliament ka ji ok nyal petition swada moko political parties rango gini e yo mane kapo gimi ngato mondo bed gi certificate madhi kaja koro ni mago tiend piny en tiend mopogore to gima bende arango ni Cleophas e gwengu kacha kidongo nitie kanisa midhiye milemo kanyo padri ong'eyo ni woka padri be nyaka en arango padri be nyaka miwa recommendations ma leader nitie jomoko make en kanisa arango na leader be nyaka bed ngama luoro Nyasaye jomok dhi e kanisa koro imiwa ni okwacho jomok dhi e kanisa jomok dhi wawacho ni nitie level moro ma be joma lemo maber are bit preservative leadership nitie gik ma gi consider mar yo japiny lakini ngama kidhi e lemo ni en gik moko ko badhe mang'eny sana leadership koro magi be gik ma nyaka orange e twak ma kawuono different type of leadership japiny ni kanye e rango gi jotelo gi ni gintiere kar kanye duoko mano kapok adhira Okatch mondo mi olernwa korka kore ni to ne rapim mane ni mar wan ka gi japiny monego bed ni neno ni jatelo ni ng'at moro makare iwacho kata kinde mano chako ntiere weche mag omenda gi tim makare mane ma jopiny rango ikidegi makoro gineno jotelo madonjo nikech as we speak akwa rango gik moko nikech kaka leadership nikech kaka tend piny ni
neno ni nonro mangisore ni nonro setim mang'eny with different research matimo nonro gisewacho ni girango opinion mar japiny election ndalo ma campaign japiny pesa gik mopogore japiny rango moloyo integrity ma ng'ato tineno kata mae gima inform gi luto mbulu ka gidhi luto mbulu leadership to mae gima mineno ni each and every polling station Cleophas iseneno ka nitie weche moko ma osetere court nitie petitions mosetere court mar election petition moko no obedo dismissed moko dhi mbele nitie kuon moko ma IBC ose order for repeat mar election ka nyiso ni ne nitie evidence ne nitie voter bribery e polling station koro magi nyisi te ni japiny nitie chopo kamoro gi kech ji vote nwach kech ni ng'ato ko chopo e polling station kata kodonje primary school kata voting kodonje kanisa moro iyudo ka ja siasa oro jomoko makoro migi pesa kidonjo ka make sure ni luto ni ng'ane to pesa be imi kama koro japiny and all these things asigawacho ni wa blame leaders lakini blame be koro be niketo leaders blame or be niketo in japiny nikech kitamori kaka japiny ok nyal bedo gi leaders maka e od buro ok nyal bedo ero kama na enya Felix Okatch japiny ni kanye gi ting mar neno diro wayudo jotelo makare kata maricho e kinde ma wantiere sani ni mar japiny ni en mogo ombulu to kata ko wuok kuom japiny waranga ne weche gi mag appointments kata magi matimore sirkal e kinde ma itimogi iranga ngo to bende nitie kaka inyalo lokgi e kinde mabiro kata kopogore gi magi manya bedo ni maricho mosetimore kinde mokalo kapo kadhi kono Cleophas kamano gimoro Daniel wacho kanyo manyaka lun pesa oketho piny iyudo kata paka party nomination ma Daniel wacho go ng'at kochopo dalo ma kore en gi pesa okewin pesa nogolo kanye ji chiemo ji go sigalagala gigo kura bang'e kaka yok no badene wang'e koro pesa oketho piny keti dhier be koro ng'eny kaluo tendo over the years pok wate mondo jowake jwa malo koro pesa ma ji chamo ng'ato kodo pesa otimo kakikone na kiduogo e yiero ma weche mag appointments onego kata kitimogi ting'iyo paniwinja ing'iyo ka ng'ato meet the test madwarore aya kamano ka bodo ntere kaka wawinje yo makare connection wawinje kori winja iwacho kata kabira weche mag appointments katiba neng'e ni ok obed fair wang'i kejo kaka dwarore to jotelo timo mosebedo chakre chon chakre ndalo Kenyatta kane osepore Oginga koro jogi kende manimiyo tich mane kenygi luongo o kaka an naluongo Owago Okatch kwako university kuyud tich Moi kabiro bochakore na joge duto arap kende uro temo balance matin ndalo mkati nus Raila temo biro Raila keto jite ote Raila ng'yo kabila tete sani koro jong'ena jodang'ani koro ng'ena jodala gi kende which means ng'ata kata be koyudo biro in future to jogi miketo nikech iluwo nyayo ma joka nosetimo kuom ranyisi an kopo miya telo tabo chako rango jogi man Nyawara eka dhi Siaya eka biro Kisumu ka tadhi Mabeg Migori eka ng'iyo Kenya maoko koro kano chakre mano koro en tuo madhi mbele mathiedhi ok yot koro kata ka kel regulations mag anti-corruption gi public ethics gik moko kaka chapter 6 gi duto leadership integrity kati kel magite gima ni chunjo poge kaka ineno no mana kaka ineno muma joma somo Catholic somo muma Angli somo muma Alfayo mangu be kane gima ne somo muma chaka kanisa mare Joano walo bende mare
o wuor David mare Shakahola ngani beke kwenzi mare document na chiel ka constitution Kenya beda chiel to application makoro pogre nikech gik ma sistema chongo poro kata appointment jino ka jingur to ngato sekalo ok nyal timo gimoro ineno kata nyori finance bill ka jigoko ko mangeny to gongo de tim kuri bedri to ka chimaido mara takito jokorwa nyalo wege kanyo aya erokamano ahinya kiwuok aje kaunti mar Kisumu. Aduogo mondo mi ang'awde ni mathoth matimore kar kanyo Ramogi jwang'. Sani an mondo adhi e kaunti ma Mombasa. Ka waduogo wakale ote mari line wayawo kanye na 3:6 ka koro sana dhira Georgia oko achiel kachiel. Georgia oko oyawre Mombasa kanyo chiewe yo machalo nade maling'ling nitie ng'anyo kanyo kata pogruok mag paro e wechego mago maga chike kanyo mago maga omenda koso gi mago usuru. Inyalo miyo anene derepe ma antiere kanyo mobago ng'anyo mamuolo kinyi ma kawuono. Giwacho ang'o to ginang'o ma gidwaro ahinya odiochieng'ni ma kawuono? Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, mana kaka iwacho no wantiere kaunti ma Mombasa kuma odiochieng' kawuono ne wago touch alwora mar Bonje kuma jogo mariembo loche madhi masafa mabor koni ok gimor gi moko kuom chike masani oketnegi gi duol mar NTSA. Gikoni moko kuom chike makamago makoni en kaka dwaro ni mondo gidog e skul kendo gipuonjre riembo mar temo gayo masiche mag apaya mosebedo ka timore. Gikoni mano ok girwako ni mar chike moko ket malong'o gi apaya maricho ma samoro kelo masiche makamagi. To kata kamano an kodgi kaendi adwa mani gilerno ne mathoth ni to ng'ur margi en mane to paro mane ma gin go magiparo ni piny owacho onego tim mar neno ni masiche mag apaya samoro dok chien. Karibu sana. Tueleze tu kwa jina, tuambie nyinyi akina nani na malalamishi yenu ni yapi? Kwa majina mimi naitwa Roman Waema, natoka kwa chama cha madereva wa masafa marefu hapa Kenya, na malalamishi yetu zaidi ni kwamba Wakenya siku hizi wanakosa kazi. Wanapokwenda kutaka kuajiriwa wanakosa kazi baada ya president kuintroduce pesa ya NSSF. Ni kwamba tunapokwenda katika kazi unakuta tajiri ana prefer zaidi kuandika wageni kuliko Wakenya wenyewe. Kwa sababu sasa hii tunavyoongea hii sekta imetawalwa, kwa sababu kama 65% sasa ni foreigners ambao wanafanya kazi hapa, na ikieleweka kwamba mojawapo ya ajenda za serikali ya UDA ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Wakenya wanaajiriwa, na vile vile ni haki ya kikatiba Wakenya wenyewe kuenjoy waajiriwe katika nchi yao. Lakini sasa unakuta wageni au matajiri wameviolate zile rights za wale Wakenya kwa kuajiri wageni wakiwacha Wakenya nje. Nimeona pia mkizungumzia swala la baadhi ya sheria ambazo zimebuniwa na NTSA ambazo mnasema hamkubaliani nazo, labda ni sheria kama zipi? Sisi hatukubaliani kabisa na hizi sheria za NTSA ambazo wanasema wataritesti madereva after 3 years. Huu ni ufisadi na ni kufungua mlango wa ufisadi. Manake nauliza, je, yule dereva atakapoanguka ule mtihani na amekuwa akiendesha gari miaka yote, watatenda haki huyo dereva asiendeshe tena gari kwa sababu ameanguka mtihani? Huu ni mlango wa ufisadi, kwa sababu hata siku hizi ukiwa na shilingi zako 6,000 unawekewa muhuri wa CE tu, bora uende pale uongane uwekewe. So tunasema hii itakuwa ni gharama sana kwa madereva kurudi tena katika shule. Tumeona majumba akianguka, hatujaona mainjinia wakiwekewa sheria mengi. Sasa leo hii ajali peke yake ndio ambayo inafanya madereva waletewe hizi sheria mingi. Na mwanzo hii TSA tunataka kujua ni kampuni ya nani ama ni nini? Manake ni kama ina act kwa sababu ya mtu. Kwa mtazamo wako chanzo cha ajali ni nini? Manake lengo lao kusema kwamba madereva warudi tena wakaguliwe upya ni kama njia moja kujaribu kupunguza swala la ajali. Pengine kwa mtazamo wako nini inasababisha ajali? Barabara ni mbovu. Barabara ni mbovu. Kutoka hapa kufika Mtito, hiyo si barabara. Kusema ule ukweli, ni barabara mbovu. Alafu tena pia isitoshe tunahitaji pia kubadilika kwa tabia. Hili ni swala ambalo lingehusisha watu wengi, kwa sababu kuna mtu hapa paka avute mabomu ndo aendeshe gari. Kuna mtu paka ale mgukaa tena ndo aendeshe gari. Kuna mtu paka awe na chupa ya mnazi kwenye akili ndo aendeshe gari. Hakuna mahali ambapo wameweka checkpoint ya kupima wale madereva ambao wanaendesha magari wakiwa walevi. Hakuna mahali wameweka. Isitoshe hizi barabara nyembamba namna hii ndo zinafanya NTSA walete hao masharti yote mengi hayo. Hii ni kampuni ya mtu bana. Asante sana. Nipate mwingine tena. Sudah na machingini chakna ginyingi tinyisa ni yuak ni en mane. An yuak na kaka dereva. Nyinga anilo ane Elvis Ajwang. Benda dereva my chairman wamo ko Mombasa koni. Muru gin mage? Muru en NTSA. Sheria magi kelo ok nyalre.
nikech kata mabende waneno nyithindo dong to daktache dok ga school adier kata kitimo form 4 dhi college lawyers gidoga school koro gima gidwaro nono ka bro dhi chamo wa pesa moro mo waongego. Ipani ang'o gini monego beni timo mar gayo masiche mag apaya mosebedo ka timore pachoka chutho ne long distance drivers marimbo trucks gima onego ging'e nikech mostly gima kelo gigi en dhano ol iyudo ni wuok kae maybe the port ipakia ikaw kata mna gimoro 24 hours pod in port kiwuok port boss pod ng'isi ni dhia maonge yweyo iwinjo mano onego ging'e to kaka wadwa ni owacho onego giket police along the road mondo kata ka mtoka iwuok Mombasa from a certain time mondo bed noted ni gari ni wuok Mombasa a certain time onego ywe at a certain point okonego kal checkpoint mamago gik ma avoid accident lakini sheria magikelo gia okane kabro konyo. Sasa kama na yenya tueleze tu kwa muktasari tu suluhu ni nini? Suluhu mimi naitwa Sudi Mwatela, chairman wa Kenya Long Truck Drivers Union na pia chairman wa Africa Truck Drivers Union. Suluhu iliyo kubwa hapa ni serikali kupanua barabara, kuweka barabara mbili kutoka Mombasa mpaka borders zote. Hiyo ndio suluhu moja kubwa zaidi, kwa sababu hizi gari Kenya zimekuwa mingi zaidi. Gari kila siku zinanunuliwa, barabara hazitengenezwi. Wametengeneza Nairobi pale barabara ya kulipa, lakini barabara ambazo zinaleta pesa Kenya haziangaliwi. Hiyo ndio kitu lioko. Baada ya kubadilisha leseni hazitasaidia jali. Hata ukibadilisha leseni NTSA fanya nini? Hii ni kuleta mambo ya corruption. Sisi hatutakubali jambo kama hilo. Na sisi, mimi kama mwenyekiti nazungumuza kinywa wazi kabisa mapana kwa serikali. Ikiwa hawata withdraw hii statement ambao wamefanya hivi 21 days tunaitisha national strike. Madereva wote wa mabasi wa malori Kenya nzima tutagoma. Hiyo kitu mimi nasema. Na nasema wazi, hata kama nani ambaye anasikie, mimi nawaambia wazi, hatutakubali hili jambo. Kama unataka Murkomen akuje huku chini aulize tatizo, atapewa tatizo. Na akifuata hilo hata atasifiwa kazi yake. Lakini kama atakuwa kule anaenda na wale watu wakubwa kule ndio aulize shida nini aambiwe, anapotea. Wanamudanganya. Na sisi tunataka afanye kazi kama alivyoahidi wa Kenya atafanya kazi, afanye kazi. Lakini kwa kurudisha dereva wa Kenya kushule kwenda kusoma, hakuna shule ambayo inaweza fundisha dereva wa Kenya tena. Ile kitu wanaweza kufanya nini? Ile kitu wanaweza fanya ni kufungua defensive schools ambazo watafundisha mambo ya safety peke yake. Mimi hiyo naweza ikubali. Lakini habari kurudisha mtu sijui BC, sijui B2, B3 au B5 waachane nayo. Bila hivyo tunasimamisha uchumi wote wa serikali. Ndio chea. Mana kaki winjo janeno mar Ramogi mago mana moko drepe mariembo loche mawuok e Mombasa kaende kadhi e pinje mopogore kachiwo ng'ur margi ka gikoni moko kuom chike moketnegi to chutho mano mar dok e skul gikoni ok girwako kata matin ka gikoni piny owacho onego ket chenro mopogore mag neno ni gitieko masiche mag apaya ma achiel kuom gigo momiyo oketnegi chike makamagi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Haya, nyakura mwejo aneno kanyo gimonde kanyo ndike kanyo ni usuru usitumike kama kigezo wa waajiri kubadilisha kandarasi. Iwinje kar kanyo kora mwejo mano George Aoko kate county mano Mombasa. Awado kire bende umiwa weche manyen mago mag migago ka wasaloso gi kache yo makare. Waka wiyo masani ka waduogo wadhi e county ma Kisumu. Ojane ni jodak ma Kisumu to wachora de koten record paro mano montie uka uono jotelo makare gi to gin jok mage. Bende wan kod gi Kenya kae kate od bura Millicent Dhiema watude ko kacha kae to biro doko mondo asomo ote magi SMS wenari adeka uchelo no pejo be wakete Facebook moro mara Ramogi TV donj kacha miwa pachi wabiro soma chelka jolony man ge studio biro thuolo mondo duokgi kete man Ramogi TV cheno mar mbakoromo ka wiye masani. Record keeping en gima important nikech kok keep record ok ibing'eyo ni to kata in a day kata in a month inwang'o ohala kata ok inwang'o kata ichopo e break even. Gima ng'eyo ga ni kidwa no ohala mondo dhi mbele maber kata gima otenore gi omenda to nyaka ibed ng'ama keep records.
dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Royal Media Services. Thank you. We have done it again. Royal Media Services thanks you, our esteemed viewer and listener, for voting for us in the Kuza Broadcasting Awards. Citizen TV and Radio Citizen won gold and silver in the People's Choice television station and radio station respectively, while Ramogi TV won bronze in the People's Choice television station category. And to crown it all, Royal Media Services won gold in the Ubunifu category, praising its technological advancement, subscribers to online content and innovative business model. You are the reason we are number one. Thank you, Kenya, for making us number one. Nyakora mag jong machiegni waseduogo kar kae. Yena mondo adhi e kaunti ma Kisumu na kaka nwasingo ni mondo mi walos kanyo gi Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo ni kanyo dachoko nopach jopiny okonwa ni nyaka sande jopiny wacho nade. Bidhruok mar jotelo tiende nang'o, jotelo makare gi gin ga jok mage. Bende wan kodgi e bunge marwa ma pacho ka. Bende wan kodgi alworawa e bunge ma Kisumu. Miwa network Millicent Adhiambo Kisumu chiewo nade machiegni ma en Bakorom. Ero kama na enya Cleophas, achiel kachiel kwa wuok e apaya Moginga Odinga, kotenore kod thor wach ma wan godo mar ng'eyo ni to jatelo winjo bidhre yo machalo nade, to jatelo makaro winjo bed gi timbe machalo nade, to kata seche ma ene apise owinjo onyis tim machalo nade, to seche bende miyiero jatelo owinjo yiergi kaluwore kod kaka en koso kaluwore kod deo wang'. Magi moko kuom paro mwadwa ni wang'e kuom jopiny mondo ginyiswa ni to gin giparo nade. Jatelo winjo bed jatelo makare yo machalo nade. Machiegni abo chako kodi mondo mi inyisa ni to iniparo ni jatelo owinjo bidhre yo machalo nade, kata jatelo makare en ng'ama chalo nade. Erokamano, an iluonga ni Isaya Onyango. Jatelo, ng'ama iluongo ni jatelo mokwongo nyaka obed ng'ama jaratiro. Mar ariyo, ng'ama iluongo ni jatelo nyaka bed ng'ama winjo wach. Tiende ni okawo wach koni gi koni, advice kae to tiyo godo kaka owinjore. Jatelo nyaka bed ng'at ma tolerant. Onyalo winjo wach makoni ma ok ni kare, makoni ma ok ni kare, to keto ji piny kendo wuoyo kodgi kendo nyiso gi yo makare monego gilu. Jatelo nyaka bed ng'at ma kama odonje okelo riwruok, ok okel pogruok. Jatelo nyaka bed ng'ato mangimane gi kite gi kaka en ng'ama oriere, mawacho gik moriere, kendo ok ng'ama jathua makama wuoyo koni kochopo kacha ni dhoga nokier, nawacho ma dhoga nokier. Jatelo dhoge okier nikech jatelo wacho weche mabeyo pile. Adieri moloyo kata kaka thurwa ka ei Kenya kama wantie ni, wadwaro ni mondo wabed gi jotelo moriere. Jatelo nyaka bed ng'ama kawuoyo to joma winje, joma nene, joma ong'eyo ni ma jatelo. Nikech ka ok iwach weche ma nyalo riwo ji to tiende ni pogo ji. Kipogo ji tiende ni tendi ok ber. Nyaka ibed jatelo maketo ji kamoro achiel, riwo ji kendo ji wacho wach mowinjore e kama ji nitie. To sama igoyo gi kogno mondo mi oyier jatelo makare, ang'o mowinjo ng'eyo? Owinjo dew wang' ng'ato koso owinjo yiere kaluwore kod timne? Chik noselos e Kenya ka mano okel gi miluongo ni chapter 6. Matiende ni idwa ni ong'i ni kamwa ketie ni in ng'ato ma weche mag mibadhi bor kodi.
in ng'ato ma pod ok oyako gimoro kata okawo gimoro e yo ma ok ni kare. Gimonego ng'i sama iyiero jatelo ni kamwa ketie ni idhi rito mwandu kata idhi rito gige jopiny kata gige jomanade. Nyaka ibed ng'ama oriere ma ok jamibadhi, ma ok janek, ma ok ng'ama jamiriambo mawuotho ka dhi kacha gi ka. Jatelo nyaka yier kaluwore gi chike man waseketo ni jatelo bedo ng'at ma ok ojamibadhi. Ok ne kaka kuom ranyisi ibiro yudo ni wan gi jotelo moko ma nosetwegi kata e court kucha, moko be pod nigi cases to pod ochako duogo kete mondo tel ka. Tiende ni sama koro en kanyo no otiyo gi chike mar nego gik mane oyalego kata mane owachi ni notimo yo mok ni kare ka. Mane momiyo wan gi chich gi ji duto ma osebedo jotelo moloyo joma ne nigi cases to chako kawo milemo ni mondo chako duogo tawa. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo in inya wacho ang'o wach telo? Erokamano, an Gilbert Obuya, jatich ma Kisumu ka, aja ohala ma Kisumu ka. An kawuoye wach mar telo ni. Telo chakore gi ot. Telo chakore gi odi. Nikech kija nyuol maber kata jatelo zamin janyuol in jatelo e odi. Ka ok inyal rito odi maber, nyiso ni kata ok inyal rito. To kawuoye telo mar jomoyier kata joma jopiny noyiero, awacho ni jotelo ok onego bed ng'ama iye wang' mokwongo. Jatelo kono bed jamirima. Jatelo kono bed gi joge mawacho ni joge mohera, jogi ok dwara. Nikech sami isekawo ni jomoko ok dwari, no nigi winj part mar joma ok dwari gi, mondo winj to ere kama ikethe mondo mi losi. To ere kama idhi maber kik mori ahinya kiridori godo. Nikech jatelo en ng'ama ng'at ji te. To kawuoye telo kendo mar kata mana telo mosebedi kiyiero kaka igo kogno. Go kogno mar tendwa mar Kenya kaendie, onego bed ni jatelo ma iyiero iyiere kaluwore kod gik mosebedo kotimo kata gik ma ji oseneno kuome, qualities mosene kuome emomiyo iyiere. To ok onego bed ni iyiero ng'ato nikech gima en godo kata mwandu ma en godo. Jotelo ma Kenya ka nitiere moko ma dhi yiero ni mondo yiergi, tiyiere to kinyne gik ma nowacho ka. Jatelo kosingo gimoro na biro timo gini, gimisingo no onego itim. Makata ka bayi to onego bayi % matin, to ok onego bayi % mang'eny kaka moko waneno sani. Omiyo akwayo ni jotelo miyiero kata kiwuoye wa jotelo gi, bo bedo jo adieri. Jatelo nyaka bed adieri, nyaka ibed ng'ama wacho adieri, nyaka ibed ng'ama oriere. Rekod mari ler chakre tin ni e odi kaka na wacho cha, nyaka oko kama entiere. Erokamano. Erokamano ahinya. An Nelson Odire ka wuoyo kuom jatelo. Jatelo nyaka bed ng'ama jadieri. Mar ariyo, jatelo nyaka bed ng'ama chiko ite ne ywak mar jopiny. Kech samo chiko ite ne ywak mar jopiny e kubiro ng'eyo ni jopiny wacho ang'o. Jatelo ok onego bed ng'at matiyo ji kod thuon kod agoko. Nikech kitiyo jogi kod agoko to mano nyiso ni ok in jatelo molony. Jatelo ok nyalo onego bed jamriambo ma gima wacho kawuono opogore gi gima kiny wacho kendo kiny. Jatelo nyaka ng'e lit mar jopiny. Ka koro wantie ni joma wasebedo kwayiero jowa ka to chuny lit mar jopiny ok giwinji sama gibiro giwuondo ji kod pesa mondo yiergi gi miriambo. Kosa ka gisekawo telo to koro gik mariche mwaneno. Kinyinga iluongo Alphonse Odhiambo, ajatich Kisumu ka. Ng'ama jatelo nyaka bed ng'at mani kare. Nyago bet ng'at mani kare kochakore e ot nyaka kama koro duogo tiyo e offices mag jopiny. An kawacho gini gima kaka nanene, nyaka kwa winjo kaka jatendwa moro nosebiro ka wuoyo gik mowacho goyo nyaka jo media kon gi kon. Tineno ka ng'at mo lead marwa kaka ng'ama president nonego bed nosewuok oko mo okwero gik machalo kamago ko defend ng'at jo sectors ma jatelo ng'at ma ene moyiero kaachiel gi jopiny wuoyo ne jo media jok mopogore opogore. Ochalo ng'at ma nigi teko ne owuon koparo ni jok manotere kanyo en mana jopiny. Koro ng'ama pod onego keto rie wach ni moriere en jatelo maduong' ma en President William Ruto. En ema nonego be kako ng'iyo kako keto ode in order. Ng'at moro ma wuoyo marach ing'iyo kaka en osewuok no nyalo defend gik ma ng'ano osewacho. Tineno ka oling. Pile kata mane dala ka in kod guok ineno ka dhi kayo ng'ato nyaka ichung ni nyaka guok chung. To ma ineno ka wuon dala maduong' guogige kaya ji anyhow to kochogi.
koro miyo en ni telo ni noko yiere manikare kata jok manodhi noko timnegi kogno maber noko gogi kogno maber en mani ana nyalo wacho ni telo en ni iluonge ni scratch my back and scratch your back jogo manogwonyo ng'e mamit negi omiyo kaka nogwonyo ng'e mamit ne jogo manogwonyo ng'e malit omiyo kaka nogwonyo ng'e malit koro miyo jatelo wuog oko wa piny ok mor kod kaka waneno kaka piny dhi an kuom nyinga Josephat Oduor kawuoyo ewi about leadership jotendwa mag Kenya mokwongo gima duong' ma nyaka jatelo ng'e jatelo onego bed ng'ama ong'e Nyasaye eko nyalo deliver ne jopiny onyalo bolore ofise kama entie emomiyo do kata mana Kisumu County ka wan gi jotelo mang'eny kata mana e taondwa ka matiyo gin gitiyo gi korgi gin gitiyo mano ok inyal tiyo jopiny kigo kori mano ok en leadership maber koro okwa jotelo gibed jok machiko itgi gibed gi good advisors jok mang'ado negi rieko kama mondo jopiny oyud konyruok jopiny inyore through telo mar agoko kata kidhi offices wa madala ka gi mag county gi iyudo ka dhano gomna kori wan e power ng'ano osewacho mano gibi konyo jopiny koro wakwayo nyaka jaduong' President William Ruto odog chien piny inyore ong'e ane yo monyalo konyogo Kenya noso yiere koro ng'e kaka onya tiyo ne jopiny eru kamano an kuom nyinga iluonga ni John Obiero to kwakwayo piny gi jotelo manitie waneno ka jotelo sani gin jok moko molokore mopogre gi jotelo man waneno chon jotelo masani gin jotelo mamanyo igi kaka ginyalo chiemo kaka onyalo kelo siep ne giger gorofa to wan de wakwayo jotelo mondo gibede jok moko mabeyo mabeyo kit oganda mang'eyo ngima makiny kaka ji biro dak giger ni ji skunde gikernwa modern masani giwe bedo jok moko ma ka ng'ato dhi ofis odwa ng'iyo ne sijini yuora owadwa semeji wan de wang'iyo kit telo mane joma chon ne nigo kendo kaka ne gidak ne wayudo kaka ne giongoza jopiny kendo ne gitero jopiny kama jopiny nyalo dhi to sani wanwang'o ka jotelo gin jok moko molokre ma kata koseyieri to en okelo siepegi en okelo jomoko koro kaka sani koro de wang'iyo ranyisi gi Mr. President kendo en ng'at mawachore ni oluoro Nyasaye ndi lakini kwang'iyo kite kaka jatelo to waneno ka kit telo to onge kuome waneno ka en ng'at moro ma ok ojali ngima joma kiny odwani mondo ong'i ngima jok ma biro dhi mbele gi ber piyo piyo lakini ok obi ng'eyo ngima mar oganda makiny koro wan de wakwa jotelo mondo gibed joma beyo moluoro Nyasaye moluoro ngima dhano giwe bedo jok moko ma ngima dhano chalo ni gima natugo koro wakwa jotendwa ma Kisumu kae gi Nyanza te ubed joma beyo weuru bedo jok mohero chiemo madwa dhi adhiya koni kiny in koni kiny iwero Raila kiny iwero Ruto wabedo jok moko ma kadhi e yo achiel to wadhi e yo achiel weuru bedo jok ma jomibadhi kamano mana kamano Cleophas kaka iwinjo moko kuom paro mowuok kuom jopiny ma Kisumu ka bende iwinjo ka giwacho ni jotelo owinjo bed jogo maratiro jatelo owinjo bed jalno ma koluwo yo achiel to mane moluwo ok moro ma iwacho ni awinjo ka ng'ato achiel owacho kanyo ni ka ogwony ng'ei mamit to imbe ng'ama ogwonyo ng'ei mamit no emigwonyo ng'ei kaka nogwonyo to kogwonyo malit iduoko ne kamano en wach malit ahinya ka kamano kionge penjo aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go wan be waringe kaunti ma Kisumu kaendi wamed manyo weche ma bende medo tucho koni kod kocha ne seche wa mag migagwa akagi kacha ng'ich kelo kod oimore Cleophas an kuom erokamano Millicent wacho ni ng'ama ogwonjo toki mamit igwonjo toke mamit weche mag telo mit Kisumu kanyo erokamano Millicent Odhiambo agwa uwei Kisumu ilawo weche mamoko mantiere karka kata kamano kapod wan e studio ma Kisumu karkanyo ang'e nitiere ote mathoth ahinya mantiere karkango wakawogi mondo mi warang'ane ni jotelo koro chalo yo machalo nade Felix Okatch kuomi kanya do mana gi dakika 4 kata tieko chenro ada mana yudo wach mari mogik mano kata e bwo dakika achiel kende ka yudo thuolo sani jatelo makare bidhruok mag jatelo kod mibadhi jatelo kod apis mare ma en godo monego miluor ka ineno ka gimake yo moro ma ok ni kare mi paro machalo nade kaka jatelo chiwe wach mari mogik ne jatelo gi jogo ma bende yiero jotelo mondo mi obede apisi gi Kawacho mogik Yesu Kristo Jesus of Nazareth
ne en jatelo makare. Nong'e kaka jogi tiyo, okonyo how to repent, oket 12 disciples makonyo tich, no follow the law of the land, wacho su nyaka chul usuru kaka dwarore. Mane jatelo of the years, obed jatelo kaka Yesu no. Mogik koro joluo bende achako ni kaka jalego bende bugni. Nitie kama ne gi kaka ipogore mwandu. Anjuluo te chala man jak ponga kaka dwar kako ndike bugni. Mar Luok Lands and Legends bugni yude bookshops e Kenya ka. Erokamano. Erokamano ahinya. Wabo manye mondo mi wayude kendo wasoma ne wabed kor. Erokamano nya Felix Okatch. Kuom thuolo matako kodera Ramogi TV odiochieng'ni ma kawuono. An e studio ka wach mogik mari Daniel Orogo. Weche thoth kantiere kar ka waloso odiochieng' ma kawuono. Jotelo bende osebed ka yiero kaluwore gi merits magi. Koso wanyalo bedo ni wawacho gi machalo nade jotelo gi. Wach mari mogik. Awinjo ka pach jopiny owacho ni jatelo nyaka bed ng'ama oluoro Nyasaye, nyaka ket jopiny mbele, kendo kik obed ng'ama nigi asira every time. Ne en koro iye wang' matek. Kendo obed ng'ama riwo ji. Gik ang'wen ma winjo ka jopiny owacho, paro ma otegno kabisa. Koro an katieko awacho kendo ajiwo joluo, ajiwo jowa ni piny ka wasegolo jotelo. Kendo kineno Kenya kendo kaka en jotendwa mose shape politics mek Kenya. Kendo leadership. Ing'eyo ni pod kaka san wani wasomo economy wabedo sustained gi sessional paper ma Tom Mboya manotimo. Kendo warango gik mang'eny. Jowa osegolo jo to kik wabed ni warango ni koro osetimore marach, onge gima osekethore. En ni wadog piny kendo wapuodh jotelo mawinjore. En warang gima kendo very important kaka Felix owacho, kendo historia mar tend piny maluoni. Kendo jo dhok moko somo historia kendo giluwo maber. To wan ang'o miyo history marwa ma leadership bagowa. Koro bed ni wadok piny warango ni to gini koth nochako gowa kanye. Mane pacha katieko. Erokamano ahinya Daniel Orogo. Iwacho ni ote madonjo kar ka ne githoth ahinya. Kendo sani ka watieko wanya yudo thuolo mondo ne kata ote 2-3 mago mag joma manitiere kacha e mbui, mago mag Facebook kod SMS manitiere kar kanyo. Wagonu erokamano ahinya kuom kete kar ka. Odhiambo Steven nochiwo paro mabor kanyo. Owacho ni jotelo makare en jatelo manyiso chia makare mar telo. Kendo obedo jal mako wuoyo e dier oganda. To gigo mowacho neno kit wir mare mano mar telo n'oganda. Kamachielo wacho kanyo ne waneno ka tinde thoth jotendwa gi siko bolo mana weche ahinya jotelo mane sirkal. Koro chanda ni akia ni gikawo kendo gichayo ni sirkal en margi. Aya. Machielo Uma Robert Olango wacho kanyo ni onge jatelo makare e piny kae sana e Kenya waka. Erokamano. Odeka wacho ni jatelo makare en jatelo mang'iyo kendo timo dwach jopiny, winjo weche jopiny en mbaka oromo. Adoma Alphonse, telo makare otenore achiel kachiel gi adieri, chiwruok kendo bedo mbele e okenge duto e chopo dwaro mar joma itelonegi. Erokamano Immaculate Akoth wacho kanyo ni jotelo makare en makochopo gima nyalo hinyo japiny to otetea japiny mane oyiere. Obedo ng'ama ok ochayo ji kendo ma ok orito gik ma wuok e dhoge. Kendo ma ok orito gik ma wuok e dhoge. Erokamano Wycliffe wacho kanyo ni jatelo makare ni yule wa actuarial science with 6 degrees and some masters and is also a lawyer. Awuoro. Peter Thomas wacho Ramogi TV jatelo makare en jago ma odimbore kendo en consistent kod weche ma wuok e dhoge. Ok en andhoga mar jopiny kendo timo tich mowinjore oti maonge mibadhi, akwede kata rendruok. Jatelo makare en ng'at matimo dwach jopiny ok dwache. Afwenyo ni kanyo okeu sangu. Erokamano. Aneno chenro kan Mombasa. Olio Junior jatelo makare en machopo dwach joge gi gigo mane osingo ndalo mane omanyo ombulu. Wadhi ka watieko nyakwara moge jwang' Makchol Le Michael Le Jaboro wacho ni jatelo makare en mamiyo jotelo nigi luor kata duong' kata joge bende omiyo luor.
en ng'at machopo singo mane osingore godo. Wacho ni en ng'at machung' e dieri seche te. En ng'at ma ok odewo jok moko etc. Ote mathoth mantiere kar kanyo nyako Ramogi Jwang. Pauline Okope ka watieko. A good example en jotelo mag Kenya Kwanza, jotelo ma jotendgi konyiso gimoro to gitimo makata jopiny dong' ka ywak ok obadhogi. Bora ni boss mare boss gimor. Wacho ni Kenya ka Nyasaye ores joge. Nyako Ramogi Jwang. Mano ema koro watieko godo odiochieng' ma kawuono. Chien mar mbako romo. Nitiere gigo mabende osebedo kacha katimore. Erokamano Daniel Orogo kaachiel koda ka Felix Okatch kawuok e kaunti ma Kisumu. Nyinga Cleophas Oluoch Elojo wadaduto mano kero cheno biro niyo makare. Sharon Ongao ne wan go kawuono. Yieno koro mondo wateri achiel kachiel nyaka od bura mar Senate kama koro deputy kar jalup governor mane kaunti ma Siaya Oduol koro sani loso kendo chiwo neno mare e nyim Senate. Oriti masani waromo odiochieng' makiny chieng' tich abich cheno